Jatend migao mochung'ne kit chuech mopogore opogore pacho ka Aisha Jumwa tinende ochiwne ripot makende gi aput mane oyier mondo otim nonro mar chope dwaro mar yiero mar ariyo ewi adek mar kit chuech mopogore pacho kae. Nonro mar ripodno osebedo kitimo chakre higa mokalo. Sharon Ong'ao nigi mathoth. E romo mana gi luonge jofwambo, aput makende manochuogi gi jatend migao mochung'ne kit chuech mopogore opogore e pacho ka Aisha Jumwa nochiwne ripot makende magisebedo ka giloso chakre higa mokalo. E kinde romo mar chiwo ripodno, Aisha wacho ni omor mokalo kaluwore ni lek mar chope dwaro mar yiero ariyo ewi adek ma kit chuech mopogore opogore koro biro chopo kare. Aisha wacho ni kuom thuolo malach lek mar chope dwaro mar yiero ariyo ewi adek ma kit chuech mopogore opogore pok osechopo kare. Ogeno ni kaluwore gi ripot makama, dwaro makamano ibiro kete tim e yiero mabiro. This journey has taken us more than 10 years now, and I want to state that there are myriad of reasons why we have not achieved this principle of the Constitution. However, this is a turning point, because what was lacking then, we are all aware that we are now having it, and this is the political goodwill. Report makamano Aisha wacho ni bende ochope dwaro mar kwayo manoketnegi kod kamiti mar NADCO mondo girang chal mar yiero kit chuech mopogore opogore. Among the 5 issues that the National Dialogue Committee addressed, one of them was the not more than 2/3 gender principle, and we have today delivered on that promise. Report makama otingo paradek mag chik ma Aisha geno ni jod bura biro kadho mondo nywanda e pende chike mapacho kae. The outcome of this report has proposed legislative action in the form of 3 amendment bills. 1, the Constitution of Kenya Amendment Bill, the Political Parties Act Amendment Bill, and the Elections Act Amendment Bill. And it details the journey traveled, as I have said, the public participation done, including the engagement with the NADCO. Koloso e kinde yango ripodno, jalup jakom mar aput mosebedo katimo nonro Daisy Amdanye wacho ni kinde maduond buche biro bedo kawalo jokanyo magi owinjo gi mimaino mine mantiere kidienje mopogore opogore. Those nominations must take into consideration the intersectionalities of women, so that we want to see young women, women with disabilities, women from ethnic diverse groups, so that they are able to bring in a cross-section of groups for those parties that have enough space on their list to accommodate them. E report no, Amdanye wacho ni bedene giketo kwayo mondo chuogo menda makende mabiro konyo joma mine e ringo e kombe mopogore opogore kalure gi achiedh nade magisebedo ka gikale. So we have proposed, in addition to the political parties fund, that a women's inclusion fund be created to support women in elective offices. Report makamano no chwali od bura odiochieng' makawuono ka igeno ni lokruok mar yiero ariyo ewi adek ma kit chuech mopogore opogore biro neno e od bura mar 14. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Sharon Ong'ao en wach mosejuare kuom higni